riany ma bende ne owuok kata mana nothi choko bende no wach kanyo ni kori bro bed ka idwoke wange akeni mwalimu Owidi in ng'anyo mago mag lecturers makoro rumo di wachang ng'anyo en kun mar ji mang'eny to kun no achon inyalo dware mondo ng'ami kun ne ong'e ni gino ochwanyi kata idwa ni gima kamano timre to ko gima ber nikech thothne ka ji okun to joma hinyore ok joma okun go gi joma gikun negi gin jomoko nono ma ngimagi oyiengore kuom joma okun gi joma okun negi. King'iyo Kenya wadwa bedo jomohero ng'anyo ahinya nikech samoro amora mi nono tiyudo ni nitie grup moro kamoro mokun, nitie grup kamoro mang'anyo. Wasebedo piny ma gigewa chalo gimidwa manolos gi ng'anyo. Nitie moko maber kikwongo idhi e kot ma ji yware kot matamre kokiduogo. To nitie moko ma bende idwaro piyo ma kaka kot budho to ok nyal timore. To ka ng'anyo nyalo dhi ndalo 48 mano ng'eny ahinya nikech ing'e ni kata nyithindo masomo inyalo yudo ni nyathi odak e university mabor gi dalagi. Samoro odak Kwale, samoro odak Garissa University to a Migori. Kuno kombo to dake uchiemo to ji ong'anyo ndalo 48. Nyiso ni ndalo 48 gi te ochulo ot to kosom, odak kuro chiemo to kosom, gik motimo kuro to kosom. To kaka Nyarawelo wacho ni an idle mind is the devil's workshop. Onyalo donjo yore moko magalagala mag loso pesa nikech obor gi dala, pesa manomiye be dhi rumo to somo onge madhi nyime. Omiyo dwani kaka oganda wanon ni ndalo mabiro wach mar ng'anyo ok wachope kapok wabede mesa mwawuoyo motamore nikech ng'anyo en gima duoko piny chien. Dongruok mar piny koro bedo kawuotho mos. Omiyo dwani mondo joma ng'anyo gi joma ing'anyo negi oyud yore mag ji nyalo winjore go e sama chon ma ok oketho gik mang'eny kaka koro ma chalo gima ne nyalo bedo nokethone. Yero kama na ina takeni ng'anye dhok ma sirikal winjo nyakorom gajuang nikech karam ne kinde mosekalo wasebedo kwaneno ka jopuonje mago mag mbalariany gin bende moko kuom gi noriwore koda jopuonje